Old Kibra Primary School kama ne ochopo kanyo koluto ombulu mare uh, e ng'wech mar laro kom tend piny Kenya kaachiel koda kombe mamoko Kibra kanyo ji ne owuok oko karomgi. Ineno kanyo wantiere koda uh, Felix Oduor Kodhe mong'ere kaka Jalang'o makoro sani dhi bedo jaod bura ma Lang'ata. Mano dhi bedo kanyo od burano mar 13. Atuoli ni kanyo mochung' ne jotije. Kamachielo kanyo Waneno jodito mag riwruog siasa ni mar Azimio ma bende nitiere kar kanyo. Wageno ni gidhi yudo thuolo bende mar kono oganda ni gin ang'o gini matimore. Mwalimu Peter Orero bende nitiere kanyo. Jogo ma otene ka entiere kar kanyo. Iwacho ni Mano Peter Orero ma bende nitiere tok Raila Odinga kanyo do komno mar jaod bura ma Kibra ma bende nitiere e romo ma kamano madhi achiel kachiel Karen ni alamno idhi tim e yo machalo nade. Sunkuli bende nitiere kanyo kinene mano jal mobedo machiegni ahinya kod Kalonzo Musyoka ka bende jodito mamoko mag Azimio nitiere kar kanyo. Nyikwa Ramogi Jwang' mago gidonjo mano wadhi neno ni gin gik mage matimore achiel kachiel. Jofwambo ni kanyo, ineno kanyo ka gintiere kanyo. Karen warito neno ni alam ma kamano odhi bedo e yo machalo nade. En romo mar lamo koso en romo madhi bedo e yo machalo nade? Bang' pichni mabiro ni kanyo wang'o ni mana jomage mosechopo kar kanyo arita kwe ni e yo moro makare. Gideon Moi ni kanyo, mano jatend KANU. Kaka machielo wan kanyo kod.